E odiechieng' mokwongo mar piny owacho sidho ayanga chenro manyien mar thieth midendo ni SHA, jotuo ute thieth e pachoka ne okalo e midhiero kaluwore gi loro mar okumba mar thieth mar NHIF. Moko kuom jotuo mane onego bed ni imiyo thuolo mar wuok e osuptende ne okwamo ni mar onge kaka ne ginyalo chudo, kama moko mabende ne onego bed ni yudo thieth e yor okumba mar NHIF bende ne ok oyudo thieth. To kaka jafwambo marwa George Aoko lero, thoth jotuo koro ywak ni chenro manyien no koro kelo midhiero mapek moloyo NHIF. Kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ei Kisumu. Kae ne wayudo ka oganda makwar mag jotuo dhogi omoko bang' piny owacho loro ayanga chenro mar chudo e yor okumba mar thieth midendo ni NHIF. Koro kacho hospital ka to jo hospital ng'isa ni NHIF ok ti ni mondo adhi ang'adi receipt to mano gima ne ok aikora ne kechang'i ni NHIF cover gimoro amora. Koro abedo gi tich matek nikech pesa be naonge go, nyathi bende tuo. Ayudo discharge nyoro chieng' wuok tich. Kanya biro ka by saa 5 kama nyisa ni system ok ti. Ma rito kendo chaka mondo kawuono early as possible. Ochako kwera ni system ok ti. Mase pangra ka koro didek. Koro kwang'eyo ni to which kind of government ma wan go. An gi bill mar 154,452. Koro kana biro mondo jogo timna clearance to gimara dogodo mobuoga en ni NHIF system pod ok ti. Koro kapenjo gi ni nyaka karang'o, ginyisa ni kata ginok ging'eyo. En gino magikoni ne opoyogi ka jogo ma bende ne onego bed ni wuok e ute thieth ne bende ok nyal wuok ni mar ne ok ginyal chudo e yor okumba no. Ywak gi maduong' en ni piny owacho chal ni ne osidho chenro manyien mar SHA maonge ikruok makare, gino magikoni ne onego ketie tim mana bang' yango ni chenro duto oseiki malong'o. Onge kaka gitimre kodwa to wan waywak kendo wang'iyo wang' gitir kama kaka gitimre kodwa onge. Koro wana wakwayo sirikal ni ka gidwa konyo jopiny to kanyo gikelo muradi manyien to gino nonego bed ni opik automatically matende ni olokre dichiel mana kaka ka ng'ato tiyo gi generator ten gi stima. Ka stima olal to generator kawo dichiel. Ok ni kendo kore ka ni kia ni network ok kwany. Wan gi jotuo osiptal osemi discharge. Idwa bedo nyaka karang'o. Wako sirikal mondo ginyiswa nikech kata ka iloso ndara matiyo pile nyaka divert ne joma tiyo gi ndara machielo ma gitiyogo for the time being makitieko loso ndara cha to giduogo ndara no. Koro sani bill medore odiechieng' kodiechieng'. Bedo ni ok ininde otanda, bedo ni ok ichamo chiembgi, bill medore. Moko kuom jotuo ne oyango ne gisedonjo e chenro manyien no, to kata kamano ne gikia kaka ginyalo chudo mondo mi chenro mag thieth odhi nyime. Kana adwa ne koro adonje SHA no mondo mi koro a register gi SHA, koro NHIF no ng'iso ni en gima orumo, en gima koro osedhi. To kaka ichudo no bedo kong'isi kata ni ing'isi ni dial *147# to kisediyo tiduoki ni you are welcome, isejoin SHA no. Koro kidwa ni access mondo mi koro ichul mondo ibed koro member mondo mi gigi go chak processing ni SHA no chak chung ni e thieth to koro ing'isi ni iriti nyaka chieng' sirikal landi kaka ichudo. Ywak ma kamano ne bende onyiedhore e kaunti ma Mombasa, kuma jopiny koni piny owacho ne odwa rikni gi chenro manyien no kapok gichiwo ler ne jopiny ewi kaka otiyo. SHA ni ok wang'eye nikech pok onyiswa nikech kana na member mar NHIF to nang'eyo ni kopo ji lokore ji dhi koni to gikawo mana data from the NHIF. To koro sani ma ji chako register ni tana kiae poko pimnwago be wakia kaka utiyo. Na mimi mwanangu wafanywa dialysis kwa wiki mara 3. Sasa hiyo pesa yote nitaitoa wapi mimi? Naomba nilipe 31,000 kwa wiki, hata mwajiriwa mwenyewe hawezi. Sasa tuomba serikali tuangalie sisi wenyewe wagonjwa sugu kama ya kansa na dialysis. Dialysis muhimu sana. Ukikosa dialysis siku 2, siku 3 ujue waweza kwenda hata ICU. Luoro margi en ni jotuo mathoth kidek hinyore to chutho bang' ute thieth moko, koni jotuo duto nyaka to koro chulnegi pesa ma aching' ni mar chenro no pok ochako tich e yo makare. Mimi yewe imeseji hapa nimeweka mara kadhaa ananiandikia sore, not naandika sore.
sielewi. Sasa watu wengi pia hawaelewi kitu na mnaenda. Sasa naomba hiyo kitu abaki vile vile kama kwa NHIF. Hii NHIF umetumika muda nyingi, mwaka yote Kenya upate huru mpaka leo tunatumia NHIF. Sasa tunaomba hii kitu abaki vile imekuwa. George Aoko, Ramogi TV. Riwruok mar ohala mar Nembe koro geto chako tuke mag